kaka gas tinyalo lor yien e kin mamoko. Okay, mano adachako gi yore ariyo. Mokwongo ni onego wabed waginene wa keep in touch gi nyithindo. Kiki wacha ni koro siwuok idhi tiji, koro nitie tich seche moko be kaw kata minutes moko. Ing'eni to nyathino timo ang'o at that specific time, ten gi jomage. To ang'o motimo mondo at least wang'e ni safety mar nyithindwa gi chalo nade samora marama gi gimora marama gitimo. Ibedo ka at least icheck on nyathi. Kata kawa samoro neno kolale wangi matin ipenje ni to baba itimango mama itimango to sani in gi ng'akanyo utimango at least kotugo wacha ni okay sawa I keep monitoring nyathi okiwa wa nyathi ni nyaka kaka no ugine ne samoro nyathi odonje tugo kata kodonje tugo samoro be ng'i nyathi ni to otugo machalo nade. Mar ariyo be safety mar nyathi gima dakwa jonyuol sana ni ng'e psycho mar nyithindi osiepe ma nyathini ni be ni godo. Nikech ng'eni psycho mar gi be samoro kelo ga injuries ne nyithindogi. Koro nyaka ing'e osiepe gin jok machalo nade. Mano be is also going to enhance safety mar nyithiwa gi e kinde mag holiday nikech ginyalo bet ni gi interact gi jomoko oko mang'eny kinde mang'eny. To thuolo no onego be ni osiepe ne be in go machiegni ng'e ni gin jok machalo nade to ere kuonde ma githero betie mondo at least waduok chien hinyruok manyalo mako nyithindo. Anya nyaka osiepe kanya hola mag mbese wang'eni yedhe mamiero ji bende tinde nitiere kido mopogore nyaka biskut ikete nyaka yedhe mamiero ji. Aparo ni Joan minyalo medo kotende kata kaka nyithindo nyalo stay safe, jonyuol nyalo keto